Machiegni kendo nyakorom Gajwang' Chendo enoimore wadhi mbele gi weche manyien. Obila ogolo milome ne oganda mondo obed akicha kaluwore gi pong' mar aora Nyando. Mayangore ni opong' kendo ma olak oko e daraja ma Ahero. Yapa ma Ahero kadhi Kisumu. Komanda mar obila mag traffic Dr. Fredrick Ochieng oyango ni joriembo koro ti kod yore mamoko ka irito mondo mi pi odog piny ni mar pong' mar aorano keto ngima oganda kamarach. Ma kaka oloso gi oganda kokalo e Ramogi TV. Anyiso joma wuotho kod yor ndara kowuok Nairobi kochimo Kisumu makalo Ahero bridge to kod ndara moa Kisumu korie Nairobi to luo Ahero bridge watemo kwero gi mondo giwe luo bridge nikech bridge opong' nyaka malo mar bridge kalo guiye. Koro sama koro orie otieno ni to pi medore mang'eny ma nyalo ywayo mtoka ama nyalo ywayo ng'ata matimia barabarano. Koro wakwayo jok matimia wang' yorno mondo owe luo Ahero bridge. Giwuog gilu wang' yo ma Kapsabet, Timboroa kadhi Nairobi ama Timboroa, Kapsabet, Vihiga, Lesos Vihiga kaduogo Kisumu. Giwe luo bridge ma Ahero mondo kachopo okinyi mochopo odiechieng' koro wanyalo neno ni pino odok piny kose pino pod medre mondo koro yak wamed nyiso jowuoth maluwo makalo e bridge no ka ginyalo kalo